Tend obila mag wang' apaya bura Nairobi ondhiyo moheo geche 20 mag ting'o jowuoth kod mag ji giwegi kuom ketho chike mag wang' apaya. Apedhano mane otim koda obila riwruok gi kambi mar Direct Line Assurance Limited e chuny boma ma Nairobi ne en mar duoko piny buche mag geche matiyo kod okumba mar wuoth mabandia, gino ma keto ngima jowuoth kama rach. Apedhano makamano mane ochakore kogwen mang'ich ne obiro kalure gi masira mar apaya mane otimore tarik 10 dwe mar adek higani kar saa 11 kogwen e apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Naivasha gwenge mag Kikuyu. E seche mane masira notimore, nyamburko mane oting'o jowuoth ne onge kod okumba mar wuoth. Mondo ing'e ka okumba mari mar wuoth mar Direct Line Assurance en mar adier, orote machuok moting'o namba mar gachi e namba mar 234554. Yeah. So we have the